Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviateshabiki.com. Majina naitwa Samuel Mtumu. Nilikuwa na wadau wangu pale, nilikuwa tunakamata vitu pale kidogo. Nikasikia akiongea vile anakula pesa, mmoja wao akanionyesha vile inachezwa. Nimecheza tu kwa siku 3 peke yake. Hizi pesa kuna project kwa nimeanza ya kibiashara. Nilikuwa nimejenga mjengo kafika mahali. So naenda kuendeleza zaidi. At first nilikuwa nadhani hii game ni scam, but nimekuja kurealize kwamba ni real and I think it's the real deal. Win millions in seconds. Cheza aviateshabiki.com. Not for persons under the age of 18. WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Ilonga ni Ruth Otieno kende nga morna mar bedo kodi odiechieng wagomba ka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Amor mokalo ni wendo wa kendo daktari wasechopo e studio ka. Yena mondo miye thuolo makende warwake obonyiso ni nyinge nga en wuod kanye olonye weche mage kaeto kokwa ketho kinde kata matin wadonje twaka achiel kachiel. Machiegni e penj laktar. Erokamano ahinya. Iluonga ni Enoch Ombok. An jasuna Migori. An Nairobi atiyo Kenya Institute of Special Education kaka achiel kuom assessors mag joma nigi it ng'ol kuom it, kendo an lecturer e college no miluongo ni Kenya Institute of Special Education. Department miluongo ni HICD mochung' ne hearing impairment and communication difficulties. Jogo man kod pek kuom winjo wach to kod wuoyo. Kamano. Kawuono diher mondo mwago mpaka kotenre kod weche mage nikech odiechieng wadwa ni mondo miwakelo thor wach kaka tarik 3 dwe mar 3 2023 en odiechieng mar winjo wach kata World Hearing Day. Kabende thor wach en changing mindsets, empower yourself. Mulno mama na matin kapok wadonje twak. Paro ni kawuono ni dagomb mondo wawuo kuom wechego mamako wa kuom fuonu mede dhano miluongo ni it. Nyasaye ochwe dhano gi fuonni mopogore opogore kendo gin gi tije gi magitiyo. It dhano
miyo wawinjo gik mang'eny matimore e piny, miyo tudore gosiepewa, miyo watudore weche duto. Koro en mar agomb ni mondo wachie matin koluwore kod weche madhi kor ng'ol marit koluwore kod winjo wach bende odiochieng' ma kawuono. Odiochieng' ni seche ma inge kaka koringe kama kiwachonwa kacha ni changing mindset, empower yourself to make ear and hearing care a reality for all. Kwa kete gi dholuo maber, wanyalo wache nang'o, wanyalo kete gi dholuo mayot nikech kwarito itwa mondo wayud kaka wanyalo winjo wach kendo wanyalo wamule mana matin. Aparo ni bedo gi mijing'o ng'eyo kaka wanyalo rito wechego madhi kod itwa, winjo wach, mondo mi watudre gi ji e yore mopogore opogore. Mano en adier kaka wanyalo bedo kod mijing'o mar winjo wach kendo rito it mondo wayud kaka wanyalo tudore kod oganda, nikech winjo wach en achiel kuom gigo ma oganda duto te onego beni bedo godo. Emomiyo kata ka ponono ni winjo wach dhi kadhi piny to nitiere yore minyalo tim mondo mi dhano owinj godo wach. Wang'eya ni seche ma ng'ato chako wito tekone mar winjo wach kata ite chako dinore. Ma chakorega kang'o motimore e it ka? Weto winjo kaluwore gi it dhano biro e yore mopogore opogore. Mokwongo dwagomb mar ng'eyo ni nitie mano manyalo biro ka ng'ato pod tin, kaka nyithindo. Nitie mano manyalo maki kor dongo, to gi mano be manyalo yudi kata ka kori ng'ama ng'ongo. Koro biro mare ok onyiswa sama koso winjo wach gi it nyalo bire. To nyalo bire sa asaya. Jomoko inyuolo kok winji, jomoko nyalo biro nikech thieth mwayudo, jomoko bendo nyalo biro nikech koro wasebedo jomadongo itwa koro dok piny. Kamano onyalo maki e sa asaya. Onge sa mokoni ni kawuono to duong'ona e obiro. Hapa ni kapok wadhi matut ahinya ang' wang'eya ni kaka it chal, structure mar it, fuoni mopogore opogore mag it, kwang'iyo fuoni mopogore opogore mar it, wang'iyo tich mar fuon ka fuon ma ang' chop ni ng'ato nyalo winjo wach. Erokamano. It mokwongo opogore nyadidek. Wan gi mwaneno oko, mwamulo ni. Mano ero koluwore gi kaka odhiye, waluonge ni outer ear. Kato wadwa bedo gi middle ear kod inner ear. Outer ear ka gima oko mogik mwaluongo gi dho wagunda ni pinna, tichne choko wach moa kuonde mopogore opogore koketo e nyandororo mar it mwaluongo ni ear canal. Samotimo mano, chuno ni mondo koro morwako kanyo nyaka dhiyo. Kosedhi to odhi donjo e middle ear. E middle ear ka nitie choke moko adek. Mwaluongo achiel ni incus, stapes and malleus. Tich gi ng'usore giyawne kuponi ma it ochoko ma oko ni okelo, ok giyie mondo donj mang'eny manyalo dhi ketho iti. Koro sama ging'usore no to gidino matin mondo donj mana maber minyalo winjo. Kosetere to odhi e inner ear, mano it ma iye. It ma iye to tudore gi leche mag ligeo madhi tude e obwongo. Koro gino modonjo gi e iti odhi e outer ear, odhi e middle ear, odhi e inner ear, kaeto leche tere nyaka e obwongo. Obwongo koro dhi loko wachni ma koro miyo ka ng'ato luongi ni Ombok, tidhi yie. Ka ok okalo, ka nitiere ng'ol moro matin e kind it adek go, parts mag it adek go, to koro miyo kinyal winjo wach. Wantiere kod picha moro ka nikech kata odoko ni ji nyalo neno ga it ma oko, ma idiere kachiel kod ma iye modeno ni inner ear, thothne oganda wa ok nyal neno maber. Ma e picha mwawuoye koso ok en ma? Ma en kabisa. Kendo arwaki ni inyalo chung' mondo mipim ne oganda seche miwacho ni kokalo outer ear en ma kod tije ochoko kanye ma hotogoro mar it rito kata chungo machiegni. Koro wabro wacho ma ndiye mo wabro wacho ni ma it ma oko. To it ma oko obiro rumo kamoro ka. En ochoko to kelo mosechokore gi ma oko no biro luwo ka, kosebiro to donjo koro e middle ear. Middle ear nitiere choke adek, malleus, incus gi stapes. Gin tich gi ng'usore, giyawo, sama gi ng'usore no ginyalo yawo maduong' kata gidiyo mathin mondo mi mowinjore oko ka kata kanane disco. To obira bira mang'eny to kogik ka tidwoke piny ni koro dogma e moromo. Mok nyal biro ketho gima luongo ni cochlea matude gi ma endi dhi tudo it gi umiluongo ni eustachian tube. Ma kidino iti titemo kudho kama tiwinjo ka gima muya dwano wuog ge iti, dwano wuog ge wang'i. Kaeto inner ear idhi tudo gi nerves madhi nyaka e obwongo.
Koro gimo winji kowuok outer ear biro donje middle ear to dhi inner ear. Kae to ringo dhi obwongo for interpretation. Dhi loke. Ma koro miyo obwonge ma miyo koro response dhi bede. Ka en gima lich ni winjo tinyalo ringo. Inyalo nyiero. Inyalo ywak. Mano koro tich obwongo. Ito se winjo se miyo obwongo interprete. Ko obwongo se interprete to koro action dhi bede. Kamano. Seche ma pod wantiere ka daktari kapok ibet, yena iye ya kapok ibet. Iwachonwa kacha ni nitiere kaka it chungo monego bed ni ng'ato winjo kapono nong'eny ahinya to duoke piny. Ka en piny ahinya to nyalo ting'e malo matin mondo mi odonj kaka dwarore. Seche mwachako bedo kod ng'ol mar winjo, be ni ng'ato en ng'at matin kata osebedo ng'at mang'ongo. Thothne chandruogni biro ga kidienje mage mag it kaa. Chandruogni ng'ato bedo kod ng'ol mar winjo. Erokamano. Ng'ol mar winjo chakore outer ear. Waseneno samoro inyalo yudo ka ng'ato dhi outer ear ma pina ni onge go. Tiende ni koro amount mar sound ma dhi chokore koro bedo matin. Kae to koserwake kaka nitiere odok ma jomoko gedo gi kondo gweno, jomoko tindo loso ne waluongo ni cotton ang'o ma bende igidego. Koro kae ndi koponi nitie dinruok to sound ma biro e choke adek gi dhi bedo mathin mogik. Koro ng'ol mane outer ear koni nitiere. Kae to nitie ng'ol ma koro iyudo ka gimoro dhi ochwo iti modhi oketho ear drum. Kuma wantie gi tympanic membrane. Koro yiech to kotiende ni sound koro donja ma ok obedo control. Koro miyo gidhi giketho nyaka inner ear ma koro ok nyal konyore. Koro ng'ol mar it nyalo bede outer ear, onyalo bede middle ear kata onyalo bede inner ear. Koro mobedo gi outer ear ni en bet samoro konye nyalo bet mayot. Kinyalo yudo either odoke modhi odino, samoro yudo kata ka joma kidhi osiptal yudo kigolo kata oduma, igolo kidi, oro odok dhi bedo mang'eny kabisa. Ma kiwuotho kinyono piny tiwinjo ka gima bul moro dwa gore e iti. En inyalo cheke, kose chek tidhi igole. Kose gole to koro iwinjo wach. To ma koro chakore middle ear gi inner ear ka, control gi bet matek ni samoro ear drum kose yiech to ok kuoega. Koro dhi obedo ni sama ochako yiech ibiro yudo ka jomoko itgi nyalo bet ni chwer. Sama it chwer, choke adek gi ema chamore mos. Bet gi yom gin go muoto gi kochamore to gimol giduogo oko ka. To gidhi. Koro kopo ni nyalo bet ni one gima kamano. Nyalo konyo. Wanyalo konye gi yore mopogore opogore. To onyalo bedo ma oko ka gimoro dine, onyalo bedo iye ka ni choke gi osechamore ma koro rumo dong' chogo. Choke gi kochamore ma gik momako waluongo ni cartilage korumo. To chuno ni nyaka timni operation mondo golgi. Kichiti koro biro rami saidi mondo golgi. Modhi e inner ear ka ma koro tudore go obwongo. En koro kwanyal konye. Konyruok bedo ga mana e middle ear to gi outer ear. Me inner ear to koro wawacho ni mano otamore ok konyre ahinya. Kamano. Iwacho ga pile ni gimoro amora mantiere dendwa ka nochwe kod tije. Waneno kacha ni it kelo gik mang'eny mokalo, inyalo tudori gi oganda, kati wacho ga ni it bende kelo balance. Kiwinjo wacha maber koni gi koni to ibedo kod balance. Maka pono ni tiachiel nigi chandruok, en adier daktari ni ma kelo ga chandruok makama. It nigi gima waluongo ni balance. Achiel kuom winjo wach, ochako kelo balance. Ka opo ni iti achiel nigi tabu, to in gi tabu mang'eny. Inyalo yudo ka jomoko nitie jomoko inyalo yudo kowuotho kata kolengo wiye. Koro wiye olengore nyaka konchiel mane kako dhi, eko yudo balance. Kata iyudo joma nigi tabu mar it, wang'e gi namba achiel, kaka giwuotho. Iyudo ka oswe tiende piny kowuotho. Ok owuoth koting'o tiende malo. Nikech gionge gima iluongo ni balance. Koting'o tiende to onge balance. Koro iyudo koro giswe tiende gi piny. Kiyudo ka ng'ato kata kowuotho tiyudo koswe piny kabisa. Samoro pok odhi obedo gik ne advanced stage, en gima mild. Ko gik ma koro ni mbele to koro iyudo ka gionge go. Mar ariyo, ka nitie mudho to gibedo gi tabu ka mudho lil. Ok owinj ka piny dhi kod owinjo nolwar koni, owinjo nolwar koni. Gidwa ni gibedo kuma ler nitie ng'enyne mondo gibed gi balance. It konyo yore mag balance e yo moro amora. To wang'e ka ng'ato onge gi balance kata ka nigi problem mar it e yo mar balance,
kosiko en ng'ama swe tiende piny ng'enyne. Nikech odwa ni mondo mi onyon piny motegno, odwa ni mondo mi obed gi balance, mondo mi oluwo ni koting'o tiende malo ahinya to nyalo wito balance ma onyalo gore piny mayot mokalo. Iwacho ga bende ni gimoro amora nitiere kod tije kaka mar it kanyo wang'iyo. Odok mane it. Thothne tije en ang'o nikech pimo no kata ni kapo nono ng'eny ahinya bende inyalo gole, onyalo interfere gi winjo mar ng'ato kata onyalo kelo ng'ol mar winjo. Odok tije en ang'o maduong'? Odok mane it nigi tije adek. Mokwongo, tije mokwongo en ni gimoro amora ma dibi ni donje iti. Achiel kuom gik manyalo donje it dhano gin buru. Mar ariyo nitiere kute moko matindo tindo. Mafuyo nyalo to gimol, ginyalo biro gidonje iti. Odok no dhi obedo en odok matek kabisa makopo apani kata buru obiro, buru no omako. Kute matindo tindo ma dipo ni nyalo donje iti odhi omako. Kose mako to kori winjo ka iti goni dur. Nikech ok onyal dhi mbele, ok onyal dok chien. Kae to koro bro dhi ramo iti chuni ni mondo dhi ogol nigo. To dok ni komako buru mang'eny ahinya momako mang'eny kok wang'iyo kaka warito itwa. To dhi buru go dhi bedo matek malokre gima chalo kidi. Kae to kaka gimedo makore e kaka gimedo dino it mondo mi koro winjo wach ni dok piny. Nitie joma osedhi osiptal ka wacheko tiyudo ni to ok awinj wach ni yande ta winjo mana wach maber to bang' juma mokalo ni koro ok awinj wach. Tiende ni kar space manodong' matin manodok oweno odok osedhi odino. Koro odok madhi lokore kidi waluonge ni impacted wax. En idhi ilusene gi pi ma warm, pi ma mor kaeto ikawe tigole. Itimo ne gimiluongo ni syringing. Kaeto igole agola. Kose gole to bende iwinjo ka koro weche beyo. Gima koro chandi onge. But odok no en gi tije omiyo koro kata kwa gini ne itwa to watemo golo gi oko kuma nitie ma oko mogik. Ema bedo molil ahinya. En wanyalo gole. To dhano, Nyasaye bende ochwe dhano gi rieko ni mowuok no to it replace immediately. Ok ni koro igolo te ni nyaka kiny pod iyudo ko onge. Mowuok marom gi mowuok no, sama ogole no mowuok gi buru no to it chako medo bedo kako bedo no. Ma ok tim gimoro amora. Ma embe entie mana kaka ipima mondo omiyo obed kaka obed no. To dok ni gi tije mag mako buru, mag mako kute, mafuyo kachiel kod mamol, kod gik mopogore mamoro nyalo donje it. Manyalo donje it dhano. Nyakwara Mugia Jwang', wang'iyo yudo ng'ol mar winjo. Wayudo kacha ni en gino manyalo timorega kuom ji duto te, kuom nyithindo nyaka kachiel kod jomadongo. Chandruok mar ng'ol mar winjo ng'eny mokalo nikech namba 1 ok inyal tudori gi oganda, namba 2 idhi wito balance, namba 3 idhi bedo kod chandruok nikech kata wuotho ahinya kata bede mudho nyalo bedo mapek mokalo. En odiechieng' ma piny ngima hingo weche mag winjo wache momiyo kaka Ramogi TV ok wanyal dong' chien kata matin. Yienwa wakaw yweyo bang' thuolo machuok mokalo wabong'eane ni to ka jomadongo ibro ng'eyo kata inyalo fwenyo no wito balance kosweko tiende. To ka en nyathi mayom mapok ochako wuotho, ibro fwenyo nang'o ni entiere kod ng'ol mar winjo kata obedo kod ng'ol mar winjo. Mago gimoko mathoth e kidieny mar ariyo omiyo kik idhi mabor kata matin kik isudi. Yuoye wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom kendo nyalo chote yo mayot. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811*415# to get ungamo la dhambi. Gin gibro tiyo gi Prince eka gikel chwanyruok e kind Raj gi Seher. Ber ka wan wakaw Seher gi Raj watero mabor. Mano bro konyowa nade? Baba nadhi biro kae mondo resa. Asai nyathina. Wayuma Seher oeri ahinya. Anyaka many kaka wabro wuok kae. Prince no magidich ka girito maberni ene mobro ketho gimoro amora mantie kind gi ji ariyo. Ma ok en tem mara gi Raj kende. En tem momako nyaka Prince be.
Indulge in the moment. Every spoonful, Delamere Real Fruit Yogurt. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala, pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete e ot, tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'iyo kacha chandruok mar ng'ol mar winjo. Daktari nopimonwa kacha ni onyalo bire kidenye mopogore opogore kuom nyithindo nyaka kuom joma dongo. Kuom nyithindo ema dwani mondo mwang'e ane ni to en ranyisi mage makineno tinyalo chich ni nyaka bide ni gimoro rach kuom nyathi. Erokamano, nyithindo ng'eyo ng'ol margi marit chakore gi minegi. Mokwongo wang'eyo gimipenjo ng'ama miyo moro amora mosenyuolo osiptal ni to be ninyuolo osiptal nie. Mar ariyo ni to be noywak nie. Mano nyiso ni ninyuolo nyathi mangima. Nyathi kogik ni koro kwinj wach, mokwongo nitie gik moko maka ginindo. Ka nyathi nindo kata kopono jiko moro lwar tiyudo ka en ok obuogi. Mano nyalo nyisi kapod mano joma pod tindo ahinya ma pok oromo higa. Nyithindo mosegik kuma koro ginyalo wuoye gi joma kiluongo to ok winji. Kiorogo ni kata game na gicha. Ka en gima nie i gik moko, awach ni glass nitiere go kombe mamoko. Tiyudo ka kuma entie mesa nyaka tuo moro gore piny. Sama moro dhi gore piny, nyiso ni balance onge go. Wachako chich ni nyathini gik motuomogi nyalo bet ni ok onen koso ok owinji, to kowinji balance onge momiyo komulo gini to nyaka bed ni ogore. Mar adek, kopo no ore, ong'ama nyalo yudo ka ringo dhi to dhi kokia gimore, ochako duogo openjo. Kaeto kaka iwuoyo gi joma dongo tiyudo ko en ng'ama dwani mondo ng'i wang'i kabisa, ma kopo ni loko ne bathi kata iluongo nyinge to kobi winjo maler ahinya. Koro ibiro yudo ka gin joma biro aidho nyawuo gi ng'wech no dhi kumoro ko ore, samoro iweni wiyo wil no ko winjo, ochako duogo penjo mama ni orano. Koro gin wanyalo ng'e gi mana kaluwore gi behavior margi, kaka gi behave e gik mwawacho ni verbal cues, e gik miwacho negi. Tim ma be oluwo kako nyise. Ka ok oluwo mano to wachako bedo gi chich ni nyathini nyalo bet ni ok winj maber. Ma ko gike stage ma koro ginyalo dhi school, kar play group, PP1, PP2 ka. Bende ibiro yudo ka nyithindo wetegi samoro ka ji timo gik moko, gik mitimogi ok otimgi e wang' sa. Inyalo yudo ni kotimo ka en ng'ama nie klas to chune ni mondo ong'i gima jowetegi otimo, nikech gima ne japuonj owacho ka ni mbele kacho ko winjo, koro chune ni mondo orelai e gima jogi owacho. Aeto ibiro yudo ka gin ka ji dhi e group, gin gi joma dong' chien. Iyudo ka ji owuok ni dhi ok owinjo gima owachi, koro giluwoga bang' jowetegi pile pile. Koro ichich kode ni ato moluwo mana bang' jini. Dibed ni ok owinji. Koro bang' mane ka koro wanyalo terogi, koro wachako ng'iyo ni mondo yudnegi pimo mondo wang'e ni to kopo ni ite ni ok winj maber, ok owinji e kiwango marom nade. Seche mawuoyo kuom weche mag ng'ol, adwani mondo koro wang'e ne wasing'eyo kidienje, onyalo bedo e it maoko, it madiere kata it maiye. Koro wang'e ni jogo mantiere kod ng'ol e itgi duto te, kod moro mantiere kod ng'ol e ite achiel, to machielo to bende berabera. Dong wabedo gi cases ainagi? Mano ng'eny ahinya. Sani kata mana in, anyalo kawo ni in gi ng'ol mar it. Nikech ka dang' ogoni sime sani, ibiro yudo ka nitie iti moro miwinjogo sime pile. Timore ni kamano. Mano biro nyiso ni nitiere dhano wan gi left hand ma active
right jomoko inactive. Kae tibro yudo ka it bende iyudo kachiel kata giwinjo maber gite tachiel winjo maber molo wadgi. Koro ma winjo maber molo wadgi ibro yudo ka en obedo wa ene migo kod kata kogoni sime kata ne lweti kono dich to chuno mana ni yudo kibro kawo iti keto koni kar mondo ikete ma ne left be moting'o sime tachaka duoge right agwenye nang'o agwenye ni my the powerful ear mango pile pile kwa kawo audiogram mari sani waburo yudo na achiel winjo maber molo moro to giku ma moro nyalo siwore kae to moro dong mano timore kendo nitie kabisa iwacha dieri ma achiel tiyo maber to moro ok ti maber ahinya mano bende wanyalo kawe ka chandruok maduong' monego bed ni ng'iyo maber nikech mana kaka iwacho no achiel bedo overworked kata itiyo kode mathoth ahinya seche matiyo kode mang'eny ahinya obro biro bedo gi chandruok ndalo mabiro it oket ni ok nyal ol timo gimotimo nikech mana kaka tielo bende biro chori aming' ahinya onyalo mana bedo ni koro kokonyi kaka nokonyi nikech tuo moro donje kata gimoro chame tol to kool dhano chwe naturally ni ite konchiel winjo mang'eny molo moro kuom mano ol ne ok nyal timore but obro bedo no overwork the other part of the ear omiyo dhano winjo mane kaka ochwe gi onge ng'ama winjo mare romre wase nyaka nachak pimo ji onge ng'ama sayudo ma koni romre gi koni achiel opogore gi moro to kidong' gachiel koro bro yudo ni samoro bro chuni ni ka ng'ato wuok kod iloko mondo iti maber ne mondo winji mano be mwang'e yudo ka jomoko kata ka gimoro timore tiyudo kodwa ni oleng' tiende ni mano koma oleng'o mondo chik kuma gino timore no e koma winjo koma chielo chok winj maber nikech gini nyalo yudo ng'ata ng'ata sa asaya onyalo bedo nyathi onyalo bedo ng'ama ng'ongo to ginang'o gini mathoro kelonwa chandruok kata ng'ol mar ita idhi lernwa malong'o kora dwa ni chikiti maber ni ginang'o gini manyalo kelo ni ng'ol kata chandruok mar it wantiere kod picha maber mokalo ibro tiyo kod picha ni mondo mi okony oganda wa mondo mi ng'e ni magi ma nyalo kelo ni chandruok mar it kaka kore higa ma wantie higa 2025 ni obiro mang'eny ahinya nikech koko sani kiyudo ng'ata ng'ata mawuotho ibro yudo ka en gi gige otogoro mikete itgi mondo med ne owinji en ei mitoka iyudo koketo mare oso kanyo mano ero amount mar koko miketo ne iti odichieng' ng'eny moloyo kaka Nyasaye nochweni mondo iwinji koro ibro yudo makelo ne ji sani mang'eny ahinya en koko kae to koko wan sani tinde wan gi thumbe moko madongo dongo idwa nogoye ot makata jirani igoye kanyo iwinje gimiwinjo no in a day nitie amount of sound noise monego bed ni ilisten to koro koko en achiel kuom gima kelo mar ariyo iki nitie mabironwa nikech wasewinjo mang'eny ahinya koro wan jomoti advanced koro it bende ol kato joma dongo ng'eny gi mwajapimo ywagore ga ni awinjo koko moro koko moro ema winjo ka samoro owinjo ni jomoko wuoyo to kong'iyo to jogo onge ng'ato achiel ema biro penji to ma kare ng'ama wuoyo go chodong' kanye noneno ka sound moro wuok to kuogi koro iyudo mano waluongo ni tinnitus kata ringing ear koro mano biro because of old age moro nyalo biro because of accidents nitiere manyalo involve especially gima nyaka wa avoid ahinya wa joma jonyuol kata joma odagi nyithindo nitie part moko mipamo nyithindo mipada aoya ichwado ite koni apart ichanda en isemiye mare ichanda isemiye koni koro it kodhi opam samipamo it nitiere muya mane nitiere it kanyo kidhi medo unnecessary samipam it idhi block tidhiro muya no kadokie nyadhi echo eardrum makelne hearing loss mano koro waluongo ni hearing loss nikech battering kata accident nitie bende gimoro ma nyalo go wiyi madhi interfere gi part mar brain mo concern hearing koro miyo iti to bera lakini interpretation e brain koro ok nyal timore moko nyalo biro nikech iti gimoro dino machalo foreign particle moko dhi odonje iti machalo kidi machalo odoko dhi obedo mang'eny ok ogol to nyalo kelo mano machielo mwanyalo chako ng'iyo wan gi gima luongo ni stress is another cause mar hearing ng'ato iyudo ka stress omaki wiyi moro bari ma ok iyue
wi bari miwinjo mana kosiko go titi olokore bathe koni ogoyo bathe koni ogoyo odhi yudo ka sama remo kaka remo koro ringo ka iti kadhi obwongo dhi kucho gik michikori koro yudo ka stress no nyalo kelo ni mi make sure ni yudo ni koro ok iwinj maler ma odhi oyiech ligeo mag remo mo concern it ma koro kinyalo winjo machielo gima nyalo bedonwa maka koro kelonwa weche mag ng'ol mar it nitie jomoko ma nonyuol ka gini nitie anyuola koro yudo ka anyuolawa wan gi some kind of tuo momakowa ma ji ong'e ang'e ni ng'ane to ite ni kata an iyudo ka miyo wacho ni nyathina ni to bet odhi maber an mara nochama nyaka adhi tedo koro iyudo ka samoro kaka nochami nyalo bedo ni kaka kochamo jogi conditions ma gin kopogore iyudo ka it machwerno omiyo okelo ng'ol moko bende bedo kaka tuoche nitie tuoche mamako it dhano diseases mako dhi odonje iti to nyalo dhi chamo iti ma iye modhi okethi mamoni winjo wach machielo machako wang'iyo ma bende osechando ji sani ahinya ma bende ji koro oluoro wan gi gima waluongo wagoga abal ma ji go matinde wadhi e swimming pool ma every weekend samoro watero nyithindo sama watero nyithindo e school we should be very careful e abal oningo wabed gi gima wabloko go itwa nikech nyithindo gin gidhi githapo pi kanyo thap pi dhi donje itgi ka ng'ama go abal iyudo ka pi odonje ite sama wuotho to winjo ka ite go duk sama odhi kamano it pi ok oningo dhi odonje odhi oketho iya drum nigi membrane moro mathin ahinya ka pigno osedhi mobloke to odhi okethe kosedhi oketho that ear drum o reduce your hearing ability koro sama ka idhi kata go abal idhi e pi to oningo bed ni yudo midino go iti koni gi kono ka ng'isega abal mitieko especially nyithindo to koro iwuok en ing'e ni moro abal chama dhi to pi modonje ite samoro iyudo ng'eny ji samoro ibiro winjo ka wayudo ka kelnwa gi assessment iyudo ni ninoge koro kidhi cheko ite gi otoscope tiyudo ni pi odhi odonje ite pi modonje ite no ok odhi owuok and pi modonje ite nyalo bedo nyaka ang' del liet mar del ema tuoye kendo dhi kawo seche mang'eny ahinya mondo odhi otuo kine ang' del tuoye mok owuok to oseko some damage nikech odok me it cha oningo bed ni otuoye komako gik moko ka koro en gi ng'ich tiende no odhi obedo gi ng'ich mang'eny ma koro odhi tuo mapiyo molo kaka oningo bed ni otuo koro mago gin gik mwanyalo wacho kaka wanyalo tang'go e kinde masani ma ka gitimore to make sure ni ka nyathi kata dhi gabal dwar ne gik midino go it gintie minyiewo sani odhigo to kosetieko to aye dhi konyo ge yo maber miyo mondo kik obed gi gik madipo noketho ne ite karimo kata jomadongo kidhi go abal to kang' pi odonje iti tibedo kod chandruok itemo tenge to kowuok itemo tenge to kowuok iyudo ka koro ng'ato koro idwa ni ba wi timri nade omoko wuogi nikech osedhi okalo gimomiyo ok owuog kanyo it ok oriere tir it nigi bend Nyasaye nochwe dhano ni nitie dolruok moro ma it mok inyal neno iti direct nyaka itweny iti kadok malo kimako i piny mar iti ekodhi obedo straight koro kedwa ni pi owuog e iti nodonjo to nyaka chunri ni nyaka koro imaki iti gi piny itweny kadhi malo ekonyalo wuok to ka ok itwenye to ok owuogi obiro waga ting' kanyo nyaka ipono lal nyaka otuo kende Daktari, wasebedo kwa wuoyo kendo wang'iyo gigo mopogore opogore manyalo miyo ng'ato chandruok mar ng'ol mar it ma bende en ng'ol ma beche tek mokalo nikech seche moko iwinji in gi chandruok maduong' mokalo to nitie gik makele mamoro inyalo geng' moro ok nyal geng' iseneno ranyisi gi en ang'o monego bed ni timo diagnosis kata inono ni chandruok mar it ni entiere gi kar kanye en gi it ma oko mane diere koso ma iye itimo nang'o mago gimoko mathoth wadhi ng'iyo e kidienya mar adek tok mano kende eardrum ma bende iwinjo iwacho ni chiemo nantiere kod chenro moro daktari ni wacho na kacha ni eardrum yot mokalo ineno kaka serviette kalatas cha kipoge diriyo kanyo ni kanyo ema oyudo kacha ni oyot moingo kata mano oyot ahinya moingo mano tiende ni en gimo nego be ni rito rit makende wakawuoyo ka waduogo kikidhi mabor kikisudi wadhi online penjo duto tema intiere godo bendi boyudo thuolo mar penjo mondo mi wang'e kaka wanyalo bedo kod it matimo maber kaka no chan ni mondo mi otim maber kikisudi gin gibro timo gimoro amora ma Prince owacho ni gitim
tineno prince no magidich ka girito maberni ene mobiro ketho gimoro amora mantie kindgi ji ariyo. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the road. Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai in a View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani this succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Nyakoro mga jogo matwak mar rameny piny. Chik by. And so on behalf of the staff, I apologize. Barbara Wachira and David Mauti Kiarago were arrested by the Nairobi County Enforcement Officers. Apisas ariyo mag sirikand kaunti ma Nairobi osemaki kuom puko taka e log tich mar Kenya Power. Mujiandikishe kwa SHA, itatusaidia kupatia huduma zaidi. Hakuna kitu inafanya, tuache kudanganywa, hii yote ni uongo. Sisi wa Kenya si wajinga hivyo. En jumbe ariyo ka osiptende ji giwegi e gwenge ong'anyo tiyo gi okumba mar SHA. Jotuo bende ywak ni pek nitie koda ka osiptende mag sirikal. Mane en achiel kuom kocha mag Manchester United, Benny McCarthy okawo tij ayanga kaka kocha mar Harambee Stars bang' keto koke e orak mar higni ariyo. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wayao thuolo ma wadwa ni wagoye mbaka wang'e ni kaka wanyalo rito itwa to ponono ni neno ranyisi kaka mani pimonwa kandiki neno ka nyathi gik moko lwar to kongi kata samori luonge to ko winji ka en ng'at maduong' to wuotho koywa tendene elo tendeno manyo balance kod weche mang'eny mane wawinjo ka kineno ranyisi gi enang'o monego beni timo seche ma jose biro iri kaka jagono molony itimo nang'o itimo diagnosis nang'o mondo ming'i ni en chandruok mantiere kama to en chandruok mosedhi kanye ogike level mane kod kaka inyalo konye kik wiwili seche moleronwa mano waketo namba wa mar simu e TV mari go simu mondo mi ipenji nikech penjo eng'eyo chenro en penj laktar. Erokamano, aparo ni ka obiro ok wachak gimi luongo ni diagnosis. Sama wadwa ni mondo wang'e kaka it mari osewito winjo, gima wadwa timo mokwongo, watimo ne gima iluongo ni screening. Screening kwasetimo ma en watimo e yo makama. Nitie ng'ama okeli ka en nyathi kata ka en ng'ama ng'ongo, samoro ibiro kendi. Wabro penji kaluwore gi winjo mari. Mamaendi sama watimo screening ibiro complain mokwongo in iwuon ibiro kendi ni chal ne an gi tabu mar winjo. Koro nadwa ni mondo watim mage ma. Wabro kwongo mondo wang'e ni to be ok iwinji koso ok iwinji. Kwasedhi mwapimo mwayudo ni ok iwinji, mama wabiro anyalo wuoyo ng'eny joma watimo abro wuoyo kodi mos. Screening anyalo timo ka umo dhoga piny idhi nade? Adhi maber. Nyingi ng'a? Nyinga Ruth. Iya kanye? Nyakach. Koro in iwinjo nitie joma ok nyal winjo maneno nyalo ng'eyo chuno mani nyaka
ok onya ng'e na wuoyo, ok anyise ni awuoyo kode. So ibro yudo ka wuoyo to ok owinji. Ka yudo ka timo mos ahinya bro chuno chako dhi. Kwaseyudo ni koro screening ogolo ni chal ni winjo mari olal matin. Wabro teri gi miluongo ni diagnosis. Diagnosis koro en wado ni ok iwinji to koro ok iwinje winjo marom nade. Wan gi ng'ama winjo maber kabisa biro chakore ringo wapimo e kilogram. Chak wapimo e lita. Winjo mar dhano to wapimo e gima waluongo ni decibel. Mindiko capital D to gi B. Koro decibels iwinje adi. Normal winjo mar dhano kwa ketie machine mwaluongo ni audiometer mapimo level mar winjo mar dhano biro wuok -10 to 20. Wamake kar decibel kanyo 10 to 20 awinje ni to Yvonne nitiere kod penjo mane. Yvonne, hello, penjo laktar. Apenjo ni ru. Ani shida mari. Okang'eyo kiwinje, iwinje? Awinje matin, akiano ting duonde matin. Ting duonde matin Yvonne? Awachi ngi shida mari. Asebedo kode for 1 year. To ka wuoyo kata ka fuolo kata ka nyiro to dinore. Ite na chita chiel dinore. Iwinjo ka itimor? Ifuolo kata kiwuoyo? Ai laktar nyalo konyo nang'o? Aya Migori. In Migori? Erokamano Yvonne, wawinjo penjni. Owacho ni sani koro chalo gima en e lifespan mar higa nyaka ne ite chak cham. To kofuolo to owinjo ka ite mor kata kowuoyo. Mano nyalo bedo ni nitiere namba achiel foreign body modonje ite. Onyalo bedo nodongo machalo dok. Moko nitie gik mabede it ji ka ok giwinjo. Kaka kudi moro nyalo donje iti kata kinendo. To dok dhi make manege. Kosenege to daka kanyo ok onyalo wuok. Kae to koro odok biro dhi make luore nikech en foreign body modhi odin. Sama iwinjo ka gimoro idwa ni iti oyiengni. Nyalo bedo ni nitie gimoro mantiere iti machune ni gimonyalo timo mokwongo kapok otimo gimoro amora. Odhi mondo odhi ochekne ite ni to be ite ler chakre oko nyaka iye. Ka nitie gima nitie kanyo ibiro dhi gol. To kopo ni onge gima chielo to ikori biro dhi timne gima iluongo ni diagnosis mondo ng'e ni to owinjo e digri marom nade. Ma biro nyiso wang'e ni to gini onyalo bedo e middle ear koso inner ear mondo mi omiye konyruok. Koro chune ni nyaka odhi kuom ENT specialist mondo odhi ochek ne ite mokwongo. Gimitimo en gima iluongo ni screening. Otimne screening mokwongo kore kodhi otimne diagnosis mondo mi okonye. Migori wantiere kod lakteche manyalo ng'iyo it. Omiyo Yvonne temane mondo mine laktar higa achiel. Kopono ni onyalo weye, onyalo dhi matut med kelo chandruok mang'eny koso obro bedo abeda nomor ga kamano. Onyalo mor kamano modhi koro dinre ma koro kowinj gima mor. Koro miyo kotime mapiyo berie moloyo. Apani lakteche mag it nitiere level 5 Migori hospital kanyo chiegni gi county offices. Wan nyaka gi moko ma private kuondego manyalo dhi konye. Ong'iyo ne ang'iya ka nitie tigolo ni to ka onge to gibiro dhi timo ne diagnosis kae to gikonye mapiyo piyo. Weche mag ito konego bed ni wayware ga ahinya. Antiere kod simu machielo. Odhiambo, hello, penj laktar. Hello. Edima. Machiegni penj laktar. Apenjo laktar ni ani. Awito jawinjo nano kata kamano inyalo duogo kendo mondo mi wawinj penjo ma intiere godo. Seche mosetim diagnosis kanyo ema ne wantiere kane pok wakawo simbi Yvonne. Erokamano. Koro kosetim diagnosis wabro yudo. Ka opo ni masin odhi ogolo ni winjo chakre -10. -10 ka nyithinde ma winjo nyithindo matindo ahinya. Winjo gi to kwamegi itimo negi test miluongo ni ng'enyne iluongo ni Bera test. Joma dongo to koro wakete audiometer to golo kogik nyaka 20. To wawacho ni mano is normal hearing. Koro kochakore 21 to 40 mano waluongo ni mild hearing loss. Koro mild hearing loss nitiere ka diagnosis ogole kamano. Advice mwanyalo miyi mokwongo en ni chak tang' gi iti mondo
ing'i kaka inyalo konye mondo kik omedo dhi mbele. Kosedhi gik 41 nyaka 60 waluongo ni moderate. Makna kar moderate ka mondo me kawe simb Victor ka tabro nyisi gima ne japneno wacha adwa ni mondo mi openji. Victor, hello, penji laktar. Hello, penji laktar. Machiegni Victor. Akwayo ni mondo mi ukaw na penji Victor mondo mi wachwala mondo mi wakony. Sano penjo kacha ni oseneno ka ite golo tutu. E penjo mane ntiere godo simu mano ng'adore cha. Chandruok nyalo bedo ang'o konyisa ni ita achiel koso gini ita ariyo to wacho ni gimoneno en ka tutu wuok e ite. Tutu ma wuok e it nyiso ni nitiere infection e ite. Ma inyalo yudo kok gimoro no chuo ite kata ogwaro to choke adek mane wawacho ka. Ng'eny nge gine ma ka nitiere tabu e it, infection me it gine ma mako giga. To gin be ma tich gi yaw ne wach miwinjo mondo donji e amount madwarore mok nyal keto it kata yaw mondo donji mang'eny kaka dwarore. Ayudo Victor kendo kata wadhi nyime. Victor, hello, penji laktar. Victor, inyalo oronwa SMS, namba wa mar SMS nitiere TV, antiere screen mari mondo mi wachwal kapok watieko chenro. Koro sama it chwer cha nyiso ni nitie infection machamo parts mag iti, to parts mag iti ok ginyal dhiye nikech onge bugo mana ni oko. Koro gichwer ka giduogo oko. Koro mano gimoningo odhi cheke e osiptal mondo ng'e ni to en bacterial koso en viral koso en infection aina mane mondo mi thiedhe maber. Ng'eny wayudo ni ka iti gichwer kamano samoro nitie gik ma gitiyogo maoko mag gwenge ma ok nyal konyo e yo maler ahinya nikech mokwongo concentration ok wanyal ng'eyo ni formula margi gin ang'o. To it be very delicate modwaro directly ni kochwer tidhi cheke e osiptal. Ma ok oketi yande naromo gi jomoko kona ni gima thiedho it maber ahinya daktar en bor gweno. Koro wamake kar bor gweno ka awinjo ka en bor gweno kachiel kod bor rombo. Bor rombo gin boche go. Akaw simu machielo kaita yudo simu mar Victor, penjo mar Victor. Hello, penji laktar. Hello, Ruth. Machiegni? Rio maber. Wario maber machiegni. Jamba juala kani Winja? Wawinji? Apenjo laktar ni ani ito di dokta chwere kuom mang'eny chama kora chip. Iwinje? Koro penjire nyalo bedo shida mane kar kanyo e. Ok ang'eyo kiwinje maler kata kamano. Lal na gikone korka gikone no. Kata kamano penjo machielo bende ne wacho kacha ni owinjo ga ka gik moko mor e ite kaito koka oket kibrit mo omulo godo matin to owinjo ka gigo lal. Chandruok nyalo bedo ang'o to debe ni en ang'o gini masik mor e ite mako ogido gi ket kibrit to lal. Kamano gik mamor e it wasewacho ne gin gik madonje e it. Mokwongo gi buru mose odoko osedhi omako mo obedo mang'eny. Koro iwinjo ka gimor sama iwuotho no kinyono piny it is very sensitive. Inyalo winjo ka gima gin koro giyiengni. Kinyono piny iwinjo go di. Iwinjo ka koro en kendo yawore mang'eny. Dwaro ni sama osedhi okawo ket kibrito soko go ite no odhi odiyo gi kumoro. Kaito koro sama odiyo gi no to koro gitulia. To ka ang' ichako wuoth samoro iyiengo wiyi nyono piny gichako gimbekni kendo odoko wegi koro iwinjo ka gigo koko. Koro mano tiende ni ite nitiere samoro odok mosebedo matek motegno machuno ni ka ber to dhi kuom an expert to dhi golo ni odoko go maler. Ket kibrit is not advisable mondo wasoko go itwa nikech mokwongo wi kibrit cha be nyosore ga to gimo lose go gima miyo go the oliel cha en gimo loso go lisasi mar bunde maluongo ni neon powder. Koro sama neon powder molos go kibrit mamiyo liel cha odhi ng'icho odhi sedhi omake ka nikech ibiro it bedo ga mamit ma kichako ni dwa gede at least biro mang'ich ang' make moko dong' matin mago be nyalo dhi chandi nikech that powder en poisonous to the body. Ok onego bed kanyo. Koro kwa dwa ni wagedi twa wati gi gik matindo biro manyasani mitiyogo ma wakawo gi supermarket. Wan gi cotton waluongo gin cotton swabs wanyalo dhigo inyalo ywego iti maler. En ok onyal dong' to en be gimo po no ogore kuome
to omako maler owuok go. Kato bende ibro nene. Kaito ibro neno ni nang'o be inyalo neno kata ni iti gine. It is advisable ni kaber to at least twice in a month inyalo ywe iti maler mondo iwinji kaito odhi obedo maler. To wiwa samoro wil manyatieko kata dweche 3 wang'wa waluoko pile, dhogwa warudho pile, but it koni wiwa waloso maber, but it to wawa ma en kiparo ni alita jato na gine ndalo mane mana ka en kitabu e kicheke en ka kitabu kata tiko ma dweche 6 thuole momaya wang'a to twagni wantiere kod gik mang'eny nadwa ni wang'eni to pok watieko weche mag boche ka ing'eni mano pok wamulo kapo nono ni en ng'ol mar ite outer ear itime nang'o thieth chal nade ka en e middle itime nang'o kapo nono ni eardrum moyiech itime nang'o kapo nono ni en maiye kucho itimo nang'o teneni matut mokalo pok wamulo to sa maya wanga dongi dakika 2 kende gi dakika 2 gi adwa ni mulnwa mana matino no kako nego beni warito itwa e yo makare e yo maber kwa rito go itwa mokwongo teme kata karach to ibede gi ndalo 2 e dwe achiel minyalo ywe iti maler gi pamba ywe koni maler kae tikano wawe beda ni wariti nyaka ikel tabu mar 2 kik waped ni wasoko itwa e yo mora mora mwahero. Jomoko ibro yudo ka ng'ato donja gi lwete. Kaka lwete. Kaka lwete no bende duong' mok nyalo donjo it. Jomoko yudo ka kalam odhi onyam moket matin isoko godo it. Jomoko ka opondo gweno modhi oluny maber. Mosoko go it because soko bende udugo kane akana. Ong'ino wang' biro chamo dogo kanyo kendo bang'e no chiemo chako dhi kore yudo ka en ong'engo mnalake lwete momino loso ite. Mago ero onyalo dhi nyalo kelo nwa chandruok mogik tik. Wabede gi ni wanyalo rito itwa e yo mwang'iyo wang'eno ler kosebedo maler. Wabede ni kata kuponi nitiere chwanyruok moro nyithindo mwadago kata mwarito kik bede ni wapadogi. Kendo kwa paro to wapado mana itigi ka en gimi timi olando tigolo lando mo matini lido go tiende tiende ne tiwegi kanyo molodhi pado ite. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye nikech twak ng'eny pinje bende ang'eni ng'eny mokalo ji deher mondo mi oyudi inyalo yudi kanye kachiel kod namba mar simu. Apani joma nyalo dwara Nairobi ka antie Kenya Institute of Special Education. Kenya Institute of Special Education ni Kasarani. Kidhi migi Kasarani Police Station okikal Police Station ibaro on the right kia Yotown koni to ichaki baro ka ng'ama donjo Isipe en common fence gi stadium mbele mar Isipe namba na mar sime en 0722421425 nona biriyo 22 421 425 kidonjo Kise wan assessment center maduong' Kise kanyo kibiro ibiri assessment wan ji mang'eny inyalo yuda kata ibiro yudo jogewa moko mwatiyogo kanyo nyalo timo ni gimidwaro koluwore kodi to kwa team assessment ne it kende watim assessment mar educational e yore mang'eny ne ng'ol duto machando nyithindo yore school kendo dhi mbele mano wanya yudore yo makamano. Aduoko erokamano makende kendo ageno ni oganda wa ndiko namba no in bende aduoko ni erokamano makende ageno ni odiochieng' machielo kiduogo to koro wang'e ne weche mag thieth kachiel kod rito it diere mag thieth kachiel kod kaka wanyalo konyore mondo mwarit itwa oti kaka dwarore kuom ndalogo duto te. Erokamano mang'eny. Erokamano urainya. Waduoko ne jalonywa erokamano makende ne jogo picha mawa wantiere kod ge studio ka waduoko ne gi erokamano makende ne director na Lindsay erokamano mathoth kachiel kod producer na Perpetua Okoth Nyameja erokamano mathoth ne in jahera mar chenro ni Nyakwara Mugejo kiki kawe akawa kambaka kamano it nyaka rit wesoko iti gi gik mang'eny misoko godo iti iketo ochafu e iti bro kelonwa chandruok. Ani longani Ruth Otieno ngima en mwandu oriti masane.